nade kinde mano lande mokwongo mana kaka wawinjo kanyo uru kaka joriwruok mag jopuonj. Erokamano Cleophas mokwongo aor mos mar jatenda ma Kenya mzima Collins Ayu ni jopuonj duto manenowa kod jatenda ma Nairobi Mugwa Macharia. Wan kaka NAT ne wasewinjo wach mar atamalo adek to ne wan gi maling' mane pok wayudo adiera mare. Kwalamo Nyasaye ni kwadhi e Labor Day to ni nyalo medwa gimoro koka kuom gimo medwa cha gole matin mar timang'owa mar gedo. To kanwa dhi e Labor Day ma ker noloso wach mar medo osara nokuwuoye. Mano mako dho jotich gi umo nono. Seche moko jomoko nyalo kelo propaganda ni o nchaneno kaya jotend jotich migosi Francis Atwoli wacho ni wan kaka NAT kod kupet kod riwruok mamoko ne wan e bura mane ker wuoye momiyo ng'ato thuolo mondo duok wach. Onge bura mong'e wan kaka NAT manoluongwa ma agenda ne en wach mar udi. Inyalo dhi kamoro ni dhi wach mar lamo to agenda moro machielo wuok ma ok ichano. Kaka ng'amo lony ok diwuoge bura ni dhi kumidhiye nyaka iwinj gimiwacho. To bok inyal ng'anyo nikech NAT nigi tiende mwanyalo wacho ni structures to en gimi consult widely. Koro ka jagoro ne ni kacha moyudo wachno nyaka ne dok kuom jomamoko magere paro koka wakawo position e wachni. To kani ineno kata gazet manyocha kaka nyocha wuoye Standard nowacho maber ni wach mar ng'ado msara mar jopuonj to wadagi. To ok wadagi ni gedo rach ok wadagi. Wadak Nairobi kanyo waneno ka MCA makileleshwa Owadwa Lai kanyo dhi limo joma piyo kalogo e slums.